Kumachielo ni en thuolo moromo dweche 8 mano nyaka ne piny owacho koro ne kawo okang' mar ne keto od thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e rang'iny mar osiptende go eko madongo e pacho kaeri kanyaka sani od thiethno koro to yango moko kuom okenge mathoth ma bende koro to gisekawo mar noni gikelo ber e alworano ero mano mar imbo mar piny Kenya to ahinya e kaunti ni eki ma Kisumu kaachiel koda ka alwora mare. Jafwambo marwa Fellow Goblis ne olimo od thiethno kendo koro to losonwa mathoth ka otenore koda ka ber ma bende koro to od thiethno osebedo ka kelo to nyane jotuo ma osebedo ka kalo e tuoche mopogore opogore. Awe gi mano ka bende ang' nwachak wayud weche gi kaachiel koda mamoko mathoth koromo kanyo sa 10 ma midhiambo. Nyinga en Brenda Agenyo. Kar thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mathoth Uganda ong'eyo kod nying mar Russia. Sirikal mamalo nokawe lwetend kaunti ma Kisumu higa mokalo kendo yange kaka achiel kuom osiptende madongo pacho kae. Ma en okang' manobiro kod ber mathoth moloyo to ne oganda e kauntis ma Kaluo. Wera ni ng'enygi nitieko geno margi e yudo thieth malong'o mane osiptalni kaluwore ni en machiegni kodgi. Gombo mar ng'eyo kit medruok e yor dongruok e kar thiethno e dweche 8 go kende. Waromo kod jatelo maduong' mar jo-TRH Migosi Joshua Clinton Okise kendo lero okang' ma gisegoyo. Kaka nwabedo oketwa e kiwango mamalo e national government miluongo ni parastatal. Koro nitie services mwaseketo mang'eny. Biro mar obwongo mar wich, neurosurgery. Sani watimo Jaramogi Oginga Odinga ka kendo wasemedo ji 2 koro gin ji 3. Wasemedo nyaka instruments ma gitiyogo masani gitiyo maber kabisa. Wang'e ni ogandawa mang'eny gin jok mariembo apiko, to kogoyi ga apiko piny titur to samoro ninyalo bet e ward mitiek ndalo mang'eny. Sani koro wasemedo jogo kendo koro ging'eny e facility. Koro mano nyiso ni kibiro to in gi SHA ok ibi budhe ward mang'eny kapok oteri e theatre. Ibiro teri e theatre piyo piyo tidok dala. Chise bende koni nyaka sani gisegoyo okang' e bero weche mag bero mopogore opogore kendo keto masinde moromo ka kata mana thiedho nyithindo mani kod tuo mar nyarogno bende koro ni dhi nyime makare. Ka thieth mar lak bende koro ni ok en wich bar ne jok ma yudo thieth kono. Watimo ga dialysis mag joma dongo, but mar nyithindo to ok watim. Wasetrain jowa ma giduogo ma sani koro waseng'iewo nyaka non-farm ma ginyalo tiyogo ma koro ok wabiro ifa nyithindo madwaro dialysis oko mondo otim dialysis. Weche mek lak maramo jowa mang'eny. Samoro ka ne biro ka ting'isi ni ka dhi ye gine moro kachacha odhi otimni biro dental clinic. It is a one-stop thing. Teche molony kabisa ma sirikal ong'eyo. Chise olero mor mare ni kwan mar jo Kenya koro ni osemedore. Wera ni kar thiethno e dweche 8 go kende osereso ngima nyithindo bora e yor nyuol motisi ni normal delivery kendo kwan ji mawito ngimagi ka yudo thieth pile ka pile osedok chien. Sani waneno ka thoe mane timre facility ka sani odok piny. Nwanyalo rekod kata on average mar 10 to 11 to 14 in a day. But sani nokodhi mbele ahinya to gin maybe 7 kata 3. Bende kaka yono mar neno ni Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital obedo kar resruok ne jotuo duto kendo madewo nengo ji te, jatelo osiptalno koni giketo maino e neno ni gibedo kod yedhe duto ma jotuo nyalo dwaro mo ginyiewo yedhe dukni maoko. Oyiwo oganda jo Kenya mondo ondikre okuba thieth mong'ere ni SHA kaka yono mar neno ni gibero weche mag thieth. Weche mek yath to wadhi bedo go gi rimiti moro mondo okor jatuo mondo odhi ong'i yath. Onyise ni rit matin, yath ikelo to yath ikelo e osiptal. Ka in gi SHA to services mang'eny ibiro timni gi SHA. To kionge SHA to wabiro ensure ni prices mwacharge go gin prices ma jopiny nyalo afford. Piny alwora ma Nyanza moloyo to manie sekta mar wuoth ma bende oseyudo konyruok e yor thieth ma jo-TRH bende opako piny owacho kuom ne dewo ngimagi kokalo e ting'o malo kar thiethno ma nyaka sani gikoni giseneno berne. Nyinga iluonga ni Washington Okidi, aja Kisumu Nyalenda. Jomoko mane wadhi nyaka Eldoret, wadhi nyaka Nairobi ka ji nyachandre gi transport, ting'o ng'ato gi ndege. Machon ji nok chon niting'o ji gi ndege ka ji dhi Nairobi, ji ng'ato ne kata taxi ka ng'ato dhi Eldoret. Sani gigo tetete okelnwa Russia ka.
Mamiyo gisani wan tich mayot. Wakone sirikal kamano kuom kelonwa gigi. Joriemb apiko e alwora ma Nyanza bende koni giseneno fungruok maduong' e kinde ma giromo kod masichni mag apaya, ka koro gijiwo mana sirikal mamalo mondo konye neno ni ji ochiwore kendo chiwo remo mar neno ni remo bedo moromo e osiptalno ne reso joma ohewore madwaro mondo mednegi remo. Konyo transport, samoro ng'ato oyudo ajali kata oko within Kisumu town, samoro tere rasa kaja cha tido ni samoro remo onge, samoro ng'ato bleed mang'eny monego ni mede remo. Tido ka ng'ato bleed, remo samoro onge e osiptal. Oganda ma jo Kisumu, Kenya as a whole, ng'ama nyalo golo remo odhi ogol remo Russia mondo mi jogewa mainyore e iye kanyo. Wakwayo ji mondo, wakwayo kwa sirikal mondo omed dakteche gik moko matindo tindo inyalo mede iye. Kar thiethno bende osebero chal mar ohala kaachiel gi weche mag wuoth, gino mosemedo keto pesa e lwet jo ohala e sekta mopogore opogore, mana kaka ilero gi achiel kuom jopiny. Nitiere ngesruok matin e ohala ne joma timo ohala. Number 2, joma timo ohala mar transport. Pogruok nyaka bedi because welo koro biro bedo mang'eny from different areas ma joma timo ohala mar transport biro ting'o ga e wang'ayo. Kanyo nyaka pogruok bedie matin as compared to sama nye pok obedo elevated to a level 6 hospital. And we expect ni kata mana facilities moko nitie ma onge ma sirikal dhi kete pesa mondo bedie mabiro miyo ka en level 6 hospital to en level 6 ma gik motimo bedo realizable. Kata obedo ni osiptalno ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral pod yudo sir kowuok kuom piny owacho, jatelo maduong' e kar thiethno okoni lek margi maduong' en neno ni tok higni 2 mabiro, kar thiethno biro bedo ka nyalo tayo chenrogi duto owuon mok girito kony mowuok oko. Wan gi geno ni higni 2 mabiro osiptalni biro chung' nyalo bedo ni chung' kende, matende ni financially onyalo sustain itself, ma gimoro amora wanyalo ng'iewo apart from development makoro national government biro miyowa. Mwandu maduong' ma dhano nyalo gombo bedo godo en bedo gi ngima makare. To mae e lek ma kar thiethno ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital geto neno ni jopiny obedo godo. Felo Goblizo Chieng', Kala TV, Kisumu.